Piny Kenya olero ni obila magi mantie piny mar Haiti pod biro bedo kuno kata obedo ni piny Amerka mane chiwo sir ne obila go koro ong'wonyo lwete. E ote mare jachiwo paro e weche mag arita ne jatend piny Kenya Jambetre Monica Juma agulu machiwo sir ne obila mantie Haiti pontiere kod mwandu mabiro chiwo sir. Juma bende olero ni piny Amerka en mana achiel kuom pinje mane chiwo kony ma kamago. Amerka yande nosingo chiwo dola milion 13 mag sir kaka kony ne obila mantiere piny Haiti ka kedo gi njore mantiere pinyno. Ochungi kuom kinde maromo ndalo 90 mabiro. An official notification from the U.S. Asking for an immediate stop work order on their contribution to the multinational security support force. So that's two immediate impacts. Yes, what I can tell you is that the U.S. had committed $15 million to the trust fund. 1.7 million of that had already been spent. So 13.3 million is now frozen.